e odwa. Ageno kanyo ni Rio maber janeno mara Kala TV aseduogo kaendi mana kaka nasingo ni mar mondo mi weche manyien yo machuo kaka dienendo mara podho chieng'. Weche manyien gikelo ni kod Anne Tracy Ouma lakini machiegni ibedo kod nyaka giko. Akaunti mar Embu koro ni tudiche makawuono niendi ondiko kes achiel mar tuo endo mar monkeypox. Ka koro pim no tim kanyo endo kar pim kwedo chenro beno koro sirikal mar piny Kenya temo timo mar jatelo mar chik ama bende nogol kanyo kod doho ma pacho kaendi mani chungo gedo mar kar reso jotugo ko mag Ebola ma biro kelo pacho kaendi kowuok e piny no endo mar Amerika giyango ni kata nade ogibiene sirikal mar piny Kenya mondo dhi nyime kod kelo tuo marach e gwenge go kuma Nanyuki ka giyango ni gimbe e okang' ma kamano endo biro keto ngimagi kama rach malich miwuoro. Hakuna quarantine katika Laikipia. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi wa Kionjori yako wapi? Kionjori yako wapi? Wanajua tulikuwa tunaleta wa Ebola katika Nanyuki. Kionjori na Kageri. Tumekataa hiyo Ebola na tunasema ya kwamba hiyo agreement wanasema ilisainiwa. Serikali iko na jukumu la kulinda our sovereignty as the Kenyan people na hakika kwamba hao viongozi wao wa bunge wale wabadilishe hiyo sheria na hataki quarantine hapa ndio wapatia ultimatum. Kama hiyo wametoa hiyo kitu by Tuesday kesho tutaenda mpaka airbase kuhakikisha kwamba hataki hiyo kitu hapa. Hapa tunaanza tunapatia watoto. Imagine ukipata mtoto wako akona hiyo kuza giyango kanyo kone gikwedo nek mar wakeni mabendo sebedo kod jimbore malich miwuoro pacho kaendi e kinde go koma ne giloso kod jofwambo skul endo mar Joel Omino giyango kanyo kone gibiro dhi nyime kod goyo tung mar neno kanyo kone ng'ama miyo oyudo ratiro mare ka giyango bende ni sirikal onego kony e neno kanyo kone nek makinde ka kinde mag wakeni ochopo giko mare. Erokamano uru kawuono wan kae kaka jokma jopiny mine gi mon ma wacho ni wakedo nek mar mine gi nyiri nikech mana kit chwechgi mar nikech gin nyiri gi mine. Kawuono wan kae to Kenya mangima bende pod paro gini ni chieng' ma wacho ni Madaraka Day miwacho ni uhuru wadwa mondo wawach ni nyiri gi mine nego bed ni gin mage bende gin gi uhuru mar dak and bedo ni ginyalo dhi kamoro amora ma ok neggi e gin wan kae kawuono mondo wapar jok mositho to wawacho ni owach nying gi matek kuonde te mondo gite giyud kaka haki margi nikech ne githo e lwet jok moko. Kosimak jogo to wawacho ni gin kanye to familia gi bende ni kure to ntiere gimoro maniluongo ni task force mane president bende oketo kanyo to kwaneka task force ni bende timo gik monego gitim piyo kaka wadwaro ka jopiny. George Alambo currently chairs Western Kenya Human Rights Network. Today we are gathered here to join our government on the Madaraka Day, which is a sign of freedom in our country. Mara dek adwa penjo task force mana kaka nyawadwa wuoyo ni task force manoketo recommendations 58% mar recommendation manoket cha wadwa ni mondo uchak timo implementation sani wadwa ni mondo wachak ng'eyo ni sawa wane Madaraka to wane Madaraka ni nitiere jogo gin free to jogo jomoko gin free wadwa ni mondo wang'e ni mine e Kenya kae kata nyithindo manyiri e Kenya kae how free are we mondo mi wadag e Kenya kae nikech inego ahinya pinyoru wachio wayudo ka cases medre to onge ng'ano matimo gimoro amora. Authorities kwa temo report cases bedo placed underwater. Koro wapenjo ni en nyaka karang'o mabiro bedo kwa timo report mag cases mag women being killed everywhere. Senator Matana River Migosi Danson Mungatana wuoko kokono kanyo jatend migawo mochung' weche mag thieth e pacho kaendi Migosi Aden Duale mondo mi wuog kelela mondo los wedo na jo Kenya e wach mosebedo ka luorore pacho kaendi mabende nyalo paro mopogore mano endo mar tuo endo makoch mar Ebola. Oyango bende ni sirikal ma piny Kenya onego bed jodiri owuog e lela mondo los wach mar tuo mar Ebola marango kanyo kone ngima oganda jo Kenya bende ok bedo e badho marach nyime kaendi. My advice
to Kenya because he has been a member of parliament, he has been a senior member of parliament as majority leader. He should even not wait to appear before the Senate or before the National Assembly Committee of Health. He should go there himself as a matter of urgency. Even if it is Tuesday, as soon as we resume, he should seek an appointment Tuesday, Wednesday to go and listen to the representatives of the people and answer all the necessary questions. Si hivyo ni sawa? So that tusiwe na wasiwasi na tusicomment bila Sirikal mathuru kaendi koro into biro chiwo hocho makende ka achiel kod chung kod familia mabende noyudo masira e kinde mabende noyudo lala timo mos mane yudo lala kanyo endo kinde mane masira mar mach mane omuoch skuru nyiri mar utumishi medore kanyo gil magi bende no yang kanyo endo kod jatend migawo mochung weche go mag nyithindo mano kanyo Mikae Karen mane elimu watachunguza sana ijulikane ibainike ni nani ndiye alisababisha hiyo kitendo. Na sheria ichukuliwe. Kama ni wanafunzi, sheria ichukuliwe. Kama ni walimu, sheria ichukuliwe. Kama ni BOM ndio walisababisha, sheria ichukuliwe. Kwa sababu Zaneno Marakala TV na marmondo mia make gikanyo kabina medogo na jiwi nikikidi mabori medogo na keti banjo Marakala TV na chendo mamoko mabiro nyime uriti masani nyinga ni Tracy Ouma.